mar Radio Lake Victoria, duond joka Nyanam. Ukebe moro oluongi e tich onyiso ni bana BT iwinjo BT kaeto ka sign forms gi indi kaeto nitiere part moro part moro monyise niya koro ka wadwaro minu kata jaodi koro minu gi jaodi ng'ata achiel ibiro mi misachika ibiro mi 50,000 ibiro mi 50,000 misachika mano ketne percentage mimiye iwinjo owachne yier ng'ata achiel ka midwano mi pesa mimiyo percentage either mama u kata jaodi mama u kata ngoa kata jaodi minu thagore kodi kabisa osomo mo puonji mi dhi sikul wuonu samoro nosetho opuonji mi dhi sikul in fact minwe mogolo fuo kuomi motandore kabisa jal moywak gokinyi pile ka pile okawo rungi otedo ni odhi olo kata rabuon madiere moko ong'wedo nyaka boye puoth ng'ato mamake machwade kabisa ka chief mondo mi chiemb kaeto mitieko sikul ikendo donge ikawo jaodi ni bendo biro kadalagi ber kabisa unu chandru isemanyo tich motamore jaodi nie bendo owuoyo go wadgi mane loka obuge mina Dennis tich e kambi uno minago kaluwore gi mondiki ondiki tich maduong' koro ichamo misara koro wachni yawa 50,000 minu kata jaodi wamiyo king'iyo ng'ani ere ng'ama nyamiyo pesani machap ing'eni mi jaodi emo mi yudo tich bakoro iyude 2,000 but ing'eni ani jaodi muma to bende wacho ni dhako gi dichuo nowe min gi wuon gi to ne gipadre kanyakla achiel ma gibed gimoro adi mano onge problem gibed gimoro achiel kane umi golo gik moko kada uwe sadi minu ema ne konyi kane uwe wuonu tinge no tho chon masamo wuonu no kineno ochalore kodi mamiyo nyako ni oneni ni kore jaber iwinjo ato ing'eni amiyo mana mamo amiyo mamo to jaodi ni nikech tijno ene moyude tijno tich to ene moyude in onge kaka inyalo yudo tich to ene moyude